Riwruok mar jodolo ma alwora ma Nyanza machano ik mar jadolo Gilbert Deya manowito ngimane e masira mar apaya dwe mokalo okwayo josiasa mondo kik gibidonjre gi weche mag siasa e kinde ik mochan tarik 2 dwe manyien e pare mag Otabiero e sub-kaunti ma Bondo. E twak margi gi jofwambo, wuod jadolo Deya maduong' Amos Deya owacho ni ringre wuon mare ibiro gole kar kano ringre Mali Funeral Home tarik 1 dwe manyien kendo ibiro chwale nyaka e kaunti ma Siaya kama ik mare biro timore. Bishop biro wuok Lee Funeral Home on fast. Bang' kosetimne requiem mass Sitam Church, Valley Road, Nairobi, tarik 31. Obiro bedo flown from Kisumu up to Bondo. Kochopo Bondo, to waloso nyasi. Ibiro timne nyasi kendo viewing of the body Barkowino Stadium, machiegni kod Barkowino Secondary School. Bang' mano, the body ibiro kel dala kumibiro ike tarik 2 dwe mar 8. Ka jo bisobe wan ka kumiko weche ma ng'ato nigo mopogore mag family affair, weche mag siasa ok wadwar. Ka wasetieko iko to wachiko no kende ma wan go. Mang'ama biro bed gi kwe ni iko ma wan go, family affair, siasa, wach moro amora waonge go. Wadwaro ni mondo kwe obedie kendo ok wadwar wach moro amora mar koko kata siasa moro amora kata donjruok kod familia mar joka Gilbert Deya. People have been giving us a lot of messages from around the world, and mine is to say thank you very much for your prayers. Thank you so much for most of you have been very concerned how we are feeling, how we are doing. Some of you have supported us financially to be able to do what we are doing, especially those who are from London. God bless you so much.